mar janeno ni medo kete Ramogi TV kamora mora ma intiere arwaki e chenro mar weche manyien mag migago e thuoloni to kapok wachako wawinjane thuond weche. Chenro mar nyiso ndeke mag jolweny dhi nyime e alap ma Uhuru Gardens. Minodo gai mar Azimio Aida Odinga osingo chiwo sir mar somo ne Wellington Otieno mane omiyo Raila Odinga ranyisi mar kar jot jatend piny. Kawuono piny mangima yango odiochieng rito ler e Kinderia. Machiegni janeno nyinga Milton Ochieng Awuor. Obila e kaunti ma Nakuru timo nonro wi tho mar jal moro ma jegni 35 ma en jariemb taksi manoyudi kotho e bungu moro but aluora Mangata kobila chich ni nyalo bedo ni nonege. Apisa mag obila mag okwach kich e kar chung' od bura ma Nakuru West Stephen Nambani owacho ni gidhi nyime kod timo nonro mar ng'eyo ng'at mane nyalo bedo nonego John Nderitu ka ringre ne oyudi gi adhonde. Nyamburko mare bende noyudi kobol mana mita machuok kende but kama ne oyudi e ringre no. Was picked up from former Tuskys Midtown, that is Naivas Midtown, the day before yesterday. And it was at around 10 at night. And he actually, after he left with the clients who he left with, apparently his phone went off. Sisi kama Nakuru, madereva wa Nakuru, tumekuwa tukililia usalama wetu sana kwa muda mrefu. We are very sorry that an incident whereby he was doing his own duties, he was held, taken to a place, killed. Jotele kaunti ma Isiolo ogolo ng'ur e wi chik manogol koda jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i mar ni gweng' Makom mantiere e Achari Ward e sub-county ma Ameti onge kod arita makare ka gikwedo apedha mar obila madhi nyime e gweng'no makoro mono jodak makono dhi nyime gi tijegi mapile. Matiang'i nogolo chik ni gweng' Makom dute mantiere e kiewo mar Isiolo kod mar Sabit onge gi kwe makare ka koro noketo kafyu mar ndalo 30 kod apedha mar obila mar kawo bunde ma jodak nigodo e ataro mar chik. Kanotelnegi kod spika mar od bura ma Isiolo Hussein Roba, jatend kweth jok mang'eny e od burano Isaac Fayo to kod MCA Machari Ward Ali Dima, jotelogo dwaro ni mondo apedha no ochungi e rumo mar kafyu mabiro dhi nyime nyaka tarik 5 mar dwe mar 6. Septemba niliona ile kazi wanafanya na wale watu nimekuta wengi ni wale wananchi wametoka kutoka township ya Isiolo yote ya Isiolo kutoka Garbatula na wakati huo waliomba tu county government wasaidie ile kazi tulifanya ya kwanza ni kushimba borehole. We sank the borehole. Na vile nilikuwa nadhani sasa maendeleo mengine inakuja, lakini baadaye tukasikia hii maneno ya curfew ambayo imekuwa extended from Marsabit alafu partly kwa Mudute. Na kuna kitu moja mimi nakanusha. Mimi sikuona nchi katika hii dunia inaita watu ambao wametoka sehemu nyingine ya Kenya waseme at foreigners wamekuja huko. Thousands and thousands of the families there. Let the government alliance work in hand, cooperate with the community, address the insecurity issue. The county government should also work faster on the road towards the documentation, the right documentation for the community so that they possess, they own, and also legalize their mining activity in that place. Gie kindeno ogae mar Azimio One Kenya Alliance pod ni e imbo mar Kenya kawuono komanyo mbulu e gwenge ma Bungoma. Wawinjane gima dhi nyime e alworano kaka kamano wabiro biro e wachno ero e seche moko mabiro gweko mabiro. To ka wadhi weche mamoko bende en ni gikone to rawera manyicha nomiyo Raila Odinga ranyisi mar kar jot mar tend piny kata State House oromo gi min ode Ida Odinga. Mich mar Wellington Otieno miyo godo Raila lek mare mar somo chopo kare bang'a kama Maida Odinga osingo nobiro sire kaachiel kod nyithindo mamoko machal kode mondo mi omigi yud somo makare. Rawerano en jaklas 11 e sikund secondary ma Masikonde.
Jotuo pod dang'ni ka gimanyo thieth e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi jochiw thieth mag piny owachono ma pod nie gomo kuom thuolo mokalo ma jumbe 2. Jatend e kaunti no koro kwayo jotich manie ng'anyo mondo odogi e tich kolero ni gisechako chulo negi omenda. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth e wi wachni. E gweng' Manyandiwa, Homa Bay County, Mama Zilpa Ogutu chukre kod rem. Sani ohore kod neno wang' chieng' kod yueyo e tipo. Owacho ni gimoro okuot e dho chunye kendo rem landore e bade makor acham. Asedhi osiptal, ikawo pesa ni thiedha to kaduogo makaka an. Koro tienda koka chicho ng'ol nikech tuo. Dho chunya ber gimoro kuote, ok ang'e ni en ang'o. Bada kor acham, kor achich koni, tuo no oseluwo nyaka bada koni. Kaeto koro athung'. Ok nathung' ni jakahera, athung'a nikech tuo mako dho chunya kacha ok ang'e ni chuny na rach. Osebedo koywago omenda mag thieth. Jotuo ma wanyalo bedo go e udiwa kaka nyithindwa kata parents wa ka tuo right now wan kod gi udi nikech waonge pesa minyalo chul, NHIF be pok ochul. Nyaka gi sani jotich ok nyal dhi tich nikech ok gionge pesa manya tero gi kuonde ma gitiye. Ma osekelo ng'ikruok maduong' e osiptande mag sirikal, mokwongo e County Referral Hospital gi osiptende me sub county waduto te 8. Ng'anyo makamano osekelo achiedh nade ne jotuo, ahinya mago ma ok nyal chulo omenda ma idwaro e ute thieth mag ji giwegi. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay, Professor Richard Otieno Muga, olero ni deko mar osach jochiw thieth ne okel kaluwore gi gop duol mochung' ne choko osuru. Tarik 15 pesa ni nyocha oseikore. To ne nitie gowi moro mane wan go gi jo KRA, pes gi moro ne poko oteri higa mar 2013 gi 2014. Koro nyocha ne osea crew, koro gidhi gidino mondo kik Equity Bank ochul msara ne jotich. Mae momiyo gima kamano timore. Kata kamano, Muga kwayo jotich mag thieth e kaunti ma Homa Bay mondo odog e tich, ka owacho ni gisechako chulo negi omenda. Nikech ne onge any other dispute, ne en mana wach msara ma dwe mar 4 to koro sechul. Omiya kwayogi ni ka giyie to mondo gi call off the go slow mondo kiny jowo chak chiwo thieth n'oganda wa ma Homa Bay. Jotij piny owacho e kaunti ma Homa Bay dwaro ni gavana ma Homa Bay Cyprian Awiti mondo owuog oko kendo omigi duoko mapiyo. Koro wakwayo His Excellency the Governor ma Homa Bay, Cyprian Awiti, ni kapok odhi e rusa, wawinjo ne bod wadhi e rusa, to tem matek mondo ng'is jo finance ochul jotich ma Homa Bay County mshachgi mondo gidog e tich. Jopiny to geno ni sirikand kaunti ma Homa Bay biro chopo e winjruok makare kod jochiw thieth mondo chenro mag thieth odog e wang'e. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. E weche mamoko, en odiechieng' ma kawuono piny mangima hingo odiechieng' rito ler e kinde ria. Thor mar wach en jiwo oganda mondo mi okaw ria kaka kit chwech ma ok onego mien kodo akwede moramora. E pacho kaeri, moko kuom nyiri kata mine mochan yudo pek mar rito ler kaluwore gi ok ginyal ng'iewo taulo mag ria. Riwruoge mopogore opogore koro keto chenro mag loso tamba minyalo tiyo godo kendo iluoko. Nyako Ramogi, wakaw yueyo matin to ka waduogo wabro dhi nyime gi mamoko, kik idhi mabor. Nyako Ramogi Ajuang,
beduluo mitni. Wanya wacho ni thot donga rom gi nera. En nyathi mando riwo ji te kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kendo achije mokadek mamine ibiro dino negi kuom ndalo 7 e stendo bila Nakuru tok fwenyore ni giwuondo jopiny ni ginyalo uso negi nyamburko. Achije go itudo kod jomaundu mawuondo ji ni giuso nyamburko e boma ma Mombasa gimayo oganda mathoth omenda matara gigana. Achije go manyingegi Lucy Atasi, Fatma Musa to gi Sakina Abbas mane oso e od ang'ech ma Nakuru ichich ni uso nyamburko mapod nigi gope mag hola ne oganda ma ok nigi ng'eyo kama bang'e to gechego ipeyo kod bengi. Apisa mag obila mag okwach kich mag Rift Valley Mwenda Meme sani koro wacho ni gimanyo ji moko 20 mawachore ni kodgi e midhiero makamano. To purport or for the purpose of purchasing those motor vehicles on hire purchase, that is, he places 200,000 or 300,000 and then he is given a vehicle so that he can sell it to different people outside, purporting that he is a broker of those showrooms. He has gone to an extent of taking the ID of his husband without the husband's consent, and the ID or details of other people without their consent, and goes there and purchases those vehicles at a higher purchase. He either pays 200 or 100,000 and he is given a vehicle that he will be paying until he finishes. But he doesn't do that. Riwruok mag mbalariany makawo jopuonjre madonjo e mbalariany kod ute tiegruok ma pachoka ojiwo jopuonjre mondo yiere mbalariany moko mayo ugwe ma Kenya. Kanoloso e limbe mare machwalo tije ne Garissa Huduma Center, jatelo maduong' mar KUCCP Laktar Agnes Masi Wahome wacho ni kwan mag jopuonjre madonjo e mbalariany ma North Eastern ni piny mokalo. Komedo wacho ni gitiyo kanyakla gi County Commissioner e bero lwasi mag Huduma Center kod tudruok mondo mi okony rowere chwalo kwayo magi mag mbalariany. Dr. Masi wacho ni maromo jopuonjre 144, 466 manoyudo rang'iny mar C+ kadhi nyime biro yudo luonge mbalariany 70 mag piny owacho kod mago mag ji giwegi. This region, the northeastern region, we have seen low
numbers when it comes to applications, because once the students leave school and they are back into the rural areas, some are not able to get the information in time. So we find once we are done with the placement of students, we still have students coming from areas like Garissa, Wajir, Mandera, and saying they did not even know. So I'm here, one, to work with the government, that this is the county commissioners and the local government, so that we are able to mop up all these students who did their exam. Now we have also devolved our services. Previously we used to have students apply, and if they had any issues they would come to Nairobi. But now, given that our application process is online, then we have partnered with Huduma. For the last 3 years we have partnered with Huduma Kenya, so that we have our services devolved to the Kenyans. Watu wa area kama hizi mmekuwa mkiuliza ile max ya watoto wenu kuingia college kuwa walimu iteremushwe kidogo kusaidia watoto wa maeneo kama hii kuingia. Weche mamoko en ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga pod ni oimbo ma Kenya kaka wuono manyo mbulu e gwenge ma Bungoma. Wawinja ne gima dhi nyime e alworano gi e thuoloni. Taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa? Sawa. Na akimaliza elimu yake, mafunzo yake, apate kazi wa maana, pale ambapo anaweza kupata mshahara vizuri, kuinua hali yake ya kimaisha na kusaidia wazazi wake. Mnaunga mkono? Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Mwambie ati wheelbarrow tawi. Wheelbarrow tawi. Wheelbarrow. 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 Sasa tumesema sasa wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tutaweka hazina pale ambao wanaweza kwenda kukopesha pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Mnaunga mkono? Wale wafanyabiashara ndogo ndogo kama watu wa bodaboda, watu wa jua kali, wale watu matatu watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Wale watu wa jua kali kila mara wananyanyaswa sana na mabwanyenye, manake hawana certificate. Anajua kazi, mwingine anajua kazi ya useremala, mwingine anajua kazi ya welder, anajua kazi ya mechanic, mwingine anajua kazi ya electrician, mwingine anajua kazi ya kuwezeka nyumba, lakini hawana certificate. Sio? Tutawapatia certificate. Inaitwa recognition of prior learning. Watapata shahada kutoka kwa serikali ili wanaweza kupata kandarasi ya serikali. Sawa? Wakulima wetu tunawasaidia. Eneo hii ni eneo ya kulima, sio? Tutakupanda vifaa vya kulima, kupanda mbegu, kupanda mbolea. Nimetangaza ati tutateremsha bei ya mbolea kutoka 6,000 hadi 2,000 kwa gunia. Sawa? Alafu vile vile kwa upande ya soko tuhakikisha kwamba bei mahindi inapanda juu vizuri ili wakulima waweze kupata riziki yao kulingana na jasho lao. Sawa? Mnaunga mkono hiyo? Tena hatutakubali wengine walete mahindi kutoka nje kama wakulima wetu bado wako na mahindi katika store yao.
Chenro manyiso ndeke mag jolweny dhi nyime alap ma Uhuru Gardens kama jopiny oyudo thuolo mar yuoro e nyasino. Ndeke go fuyo e kor yamo kendo cherore malich mokalo kod lony mamalo. Chenrono biro motelo ne nyasi mag Madaraka ma higani mibiro bagi alap mosebed ka iloso ma Uhuru Gardens. Wadhi achiel kachiel mondo wane ane kaka ndeke go cherore ka Chris Owino ni kono kendo keto e ler. Chris Owino, ang'o madhi nyime Uhuru Gardens gie thuoloni? Asante sana mwenzangu. Mabibi na mabwana, idara ya kulinda na kuhifadhi wanyama. Chris Owino, ine yamo inyalo dhi nyime mondo inyiswa gima dhi nyime gie thuoloni Uhuru Gardens. Chris? Atimo mosainya kaluwore gi kikruok ma kamano. Kara kamano wadhi nyime gi weche mamoko. Jalup Raila Odinga e laro Compton piny Kenya Martha Karua to pod ni e kaunti ma Nakuru kama ochano timo kampen kochakore Subukia nyaka Naivasha odiechieng' ma kawuono. Timu gani unaweza amini? Utaangalia ni timu gani unajua wakikupatia ahadi itakuwa ya ukweli na sio mdomo peke yake. Na sababu huwezi ukajua roho ya mtu, angalia vitendo na historia ya mtu ndivyo uweze kujua kila mtu ni wa aina gani. Wale tumewahi kuwa ndani ya serikali kama kinara wetu Raila Amolo Odinga na mimi na wale wengine, angalia historia yetu. Wakati nilikuwa waziri wa maji, nilinyorosha hiyo wizara na tukasambaza maji kokote nchini na kazi inaendelea. Kwa hivyo mshajua mimi ni mchapakazi. Hata sasa nikiwa nje ya serikali unasikia sauti yangu nikikutetea wewe, hata kushinda wengine wako na viti. Unajua mimi ni mchapakazi. Raila ni mchapakazi, ametetea haki za Wakenya maisha yake yote, awe ndani awe nje ya serikali. Nyakwa Ramogi, wabro kao yueyo matin to ka waduogo wabro dhi nyime gi mamoko. To kapok wadhi e yueyo, wayudane moko kuom ote museoronwa ka. Ote en mar Tivan Mark Aluga, japeng' achiel ma bar kober, iwacho kanyo ni winjo wayo makare kigo tich Ndori Ng'ia Road. Kara kamano in kodwa nyaka giko. Kaeto nitie jawinjowa mawacho ni moluor Ruto nego chak mana miyo jo Mombasa maonge lolope mano ng'iewo ma ok ni pod ichiko jo Mombasa ni biro bedo piny tibiro pogogi. Erokamano. Millicent Maneno, Millicent waneno Ramogi e yo makare. Aneno kanyo ka wan gi ote machielo ka. Ng'ato wacho ni bring the match live, Liverpool versus Real Madrid. Okay, Ruto aparo ni ote no nuore kendo. Milton awinje yo makare, ler ahinya kenda mor matek ma Ano Chola Joshua kod Mama Leo kod Kojwang' kowuok Nyatike ka ler ward kod Kanyagwara. Wakao yueyo matin Nyakwa Ramogi, to kwa duogo pod wan gi mathoth ma wabiro kelono. Kik idhi mabor. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. E kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Kilo 10 nikech kimedo kilo timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kupwani laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 ma midhiambo.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Msiwe na deni kwa mtu yoyote. Nyakwaramogi wachak wang'iyane ote mabendo sechoponwa kairi. An alana winji mabet ka ntiere otho kaeto ng'ato wacho ni Raila pod mora an Willis kani Kisumu. Keno mori nang'o kiketo wa ler mokalo kanyo. Awinjo maler. Kara kamano wadhi ane achiel kachiel nyaka Nyakach kama bende kawuono itimo nyasi mar kowo e kar yweyo mar Ramogi kama Mama Helena ma en min jalendo mar Ramogi FM Felix Oguyo Jakamolo. Achiel kachiel nyaka Nyakach. Kama omako pod duong' nikech kosigi to nyaka iwinji. Iwacho ni miyo en nyasaye mar ariyo. Omiyo watimo nu mos mathoth ahinya. Wabiro ka wabiro mathoth moloyo to kuom marach tich nyaka dhi nyime. Kata mana wuoyi mochung' modetaini iluongo ni James fwane gi afwaya. James bende en achiel kuomwa. En momiyo lendo mag TV e gwenge ma Nyanza koni ahinya to Kisumu County biro nweyo makare. Felix okang'e gima nya wacho kuome. Jakamolo ere Oguyo. Felix emopuonja tich e Ramogi. Ok wanyal wuondore. Kachako tich Ramogi, Felix ema nomako bada ma opuonja tich en kaachiel gi mosenindo Agao Patrobas wuod Nyakach to gi mosenindo Ben Oluoch Okelo. Omiyo sasa maneno Felix to nyaka ng'uol ne iwa kata koro tich owacho ni nyaka en ma ogo report ira nikech duong' tok loki. Ing'eni wich kata oyugno manade to konyal yombo ng'ute ma nyaka loke kor kolokore odhi kuma wich dware donge. Omiyo Felix akinde duto gimoro amora motimore sasa ya mwago mbaka kata nyocho keto rangae kucho wapuonjore. Akiani winjo kaka ng'iso ji wach pidho yien sate. Buneno kaka dala ne chalo. Nikech ang'ise ga ni kalo dala ma ok ayudo yien to juma manyien ok awuok kodi te. Koro adwa kwa ujo mochopo ka. Jogo moneno moko kuom jolendo mag Ramogi kuom thuolo mokwongo, jogo mochopo korgo Guyo kuom thuolo mokwongo, jogo moneno siepna moro na aneno ka, obiro biro kae, Mwindi moja kuom thuolo mokwongo. Ageno ni ang' nomiye thuolo Alhaj mondo jopiny owinjie Mwindi mawacho dholuo. Kidok dala, timna mana ng'uon achiel kende. Pidhna yien achiel kende mondo wapar go odiochieng' ma kawuono. Mane kwayona yien no biro teri mabor. Mopogore gi mano, akwayo Sula kusetieko to bidro beda. Basil bidro. Akwayo kama jothurwa. Ramogi kata mane Nyakalondo mamoko. Nitie gimoolowa. Gimoolowa en ni Kenya ka waseyiero higni 8 nyadi boro. Uwinja? Kinde ka kinde wawe ng'ato ka wawacho ni wang'ni koro wadwa manyo ng'ama dhi loso nwang'o ndara. Wang'ni wadwaro ng'ama dhi timo nwang'o thieth. Wadhi nyime gi weche mamoko kama oyudo ni mohingo mine 300 e gweng' ma Waso Buta kar rito le ma Loisaba Conservancy oriwore kod lit alwora margi kendo chako ohala manyalo miyogi yuto mabiro konyogi e weche mag rito alwora margi. Minego eko momiyore nying mar Chui Chama Conservation Group ochuogo nyinggi kawuok kuom nying le mar kwach ma humbe ong'ere kaka Black Leopard mane oneno e kar rito le ma Loisaba Conservancy. Koro sani humbgi lach mokalo kuom rito leno mar kwach kaka achiel kuom le 5 madongo e gwengego. Minego eko mawuok oganda Masai kod Samburu yudo kony kowuok kar rito le ma Loisaba kendo chako chenro mopogore opogore ka mwandu mag lego eko. Hata sisi tukiwa hapa kwa semi desert ama semi arid desert ambayo saa nyingine maji inakuwa challenge, lakini tunaweza kuwa na kitchen garden zetu ambayo wamama wanapata mboga ya kuwapatia watoto na pia ya kuuza kama biashara.
micro, small enterprises, businesses. And what's so special about this group is that they elevated the women in this area to lead this organization in the conservation efforts here. For the last few years, we've been working on human-wildlife coexistence together, doing various studies on human relationships with wildlife like leopards to work towards goals of coexistence, reducing the challenges of living with local wildlife, and protecting wildlife in this area. Jodak e kaunti ma Nyandarua koro nyalo buonjo bang' yudo fungruok e wi chenro mag chiwo oboke mopuodhi mag lope kata title deeds. Chenro go ekonota kod gavana ma Nyandarua Francis Kimemia e apisi mar lope ma Nyandarua manie gwenge ma Olkalau kama maromo jodak 28 ma colonial villages ne obedo moko kuom jok mane omiyo oboke mag lo gi bad migawo ma lope kod udi e nyasi mar go kogno lope mathoth kendo maromo oboke maromo 3,325 osetieki loso kendo inyalo chiw. Tumesema tumefurahi, tumeshukuru, hata sijui nitasema nini. Kwa sababu watoto wangu sasa watakuwa kibuguzwa wakienda hapa, watakaa pamoja. Tumesumbuka sana, tumekoboa manyumba, hatuna pesa, na Uhuru ametufikiria. Nimeshukuru sana mchana wa leo, ni kwa sababu ni siku ninaona ni tofauti na siku nyingine. Ni kwa sababu hapa Olkalau tumekuja kutoka huko Keriko, Turasha, tumekuja kusain title deed za kijiji hicho ambacho tumegojea kwa muda mrefu sana. Rais tayari amepeana 1441 na hizo zingine amenipatia ruhusa. Maana title deeds zinatengenezwa na national government na sisi tunashirikiana na national government kufuatilia hiyo mambo yote na kulipa ile pesa inahitaji kulipwa kama na county government. Lakini wananchi wetu hatatoa hata ndururu. Ile vijiji ambao tunapatia siku ya leo ni Koinange na ile Aheni, Murungaru, Ngano, Ngorika, Mokeu, Meharate, Kiriko na Olkalau. Ramogi mage mane waikonu e chenro mar migago kawuono ni to kara kamano kapok atieko wasoma ni moko kuom ote muoronwa e laini maro mar ka ote machuok ma en 2-600. Fred Nyanjo mar St. Anne's Marenyo School iwacho ni neno Ramogi yo makare kod Mheshimiwa Willy Kinyanyi, Eric Lamek Baba, the 5th Ramogi, the 6th. Milton Awinji Maler Alan Obia kantiere Kisumu pacho, kaito Joseph Momino Nyango Ukaria, ayie gi Ramogi TV ukonyo ahinya kaka onagi. Kaito machielo bende aneno weyo makare an Cynthia kutoka oneno nam. Joseph kawuoka nyadi gwasi Milton ayie kaka asimio go piny kaito aneni maber an Steve Marseme. Ramogi wa ikoni mathoth mwabro kelonu e chenro mag odhiambo mag weche manyien mag oimore kaachiel bende gang'ich welo gi sani agoni oriti bed godi chieng' mokwe. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya